person to speak on behalf of the families, and that will be Mama Dorothy. Where's Mama Dorothy Shinia? Mama Dorothy Oguta, the mother of Edwin Owino, who was also shot here in Bondo. She's from Nyamor village, West Asembo. Mama Dorothy, if you are near, just come and speak on behalf of all these bereaved families. Ute nungeyo Edwin Owino mano negi banka ose negi David Agan Bondo ka mae mama gi. Erokamano ni jatendwa makawuono biro kuyo kodwa Dr. Honorable Raila Odinga gi team duto mar Azimio mobiro kuyo kodwa wajonyuol duto mwayudo chandruok. Agone gi erokamano kendo amoso duto nokweuru. An nyinga Dorothy Oguta, anyao yo makagwa, akuo Ruoth Yesu en Ruoth. Edwin neni Bondo ka. To ka nen Bondo ka nene dwaro gik moko kaka dang nyathi ma wuoyi dwar gike. Notie loche, noriembo apiko, samoro bende nene mjengo. Koro harakati mar demonstration mar ng'anyo ka, tich adek ne ok odhi e ng'anyo, tich ariyo aloso kode ne ok odhi e ng'anyo, koro tich abich owuok ni koro dhi limo koparo ni piny ber. To kodhi to noyudo ka piny ne tek, kendo rakruok ne lich. Makae bang'o e rakruok no, polis notemo mochwado chonge kod bunde ma nyathino gore piny, kanyo ne girodhe, ne gimuko goke achiel, ne gimuko tiende konchiel, modolore kama, ma nyathina norwenya. Nikech ka polis obiro ni mondo kel kwe, to nego nyithindo matindo, to mano kata tije no bendo tame. Nikech ka in jatelo, to kinyal ng'iyo nyithindo matindo gi, ma innocent gi, ni emidwa ni negi, to kariti dwa loso piny ne ng'a. Piny miloso no mar ng'a. Nikech ibro tho, to nyathini biro dong' e piny ni. To ka koro nyathi ma dino dong' isenego, itelo kidhi kanye, kia kanye bende. Kore momiyo, wan jonyuol wakuyo kabisa. Nikech ngima mar nyathi, duong' moloyo kata pesa ma ng'ato nyalo chulo ng'ato. Pesa ok nyal miyo ng'ato ngima. Kata di miye pesa marom nadi ok dirom gi ngima ne mowito. Rachna kabisa kaka janyuol. Kenda wuoyo kategno nikech koro edi oseweya e yo marach. Mogi kendo ok noduogi. Koro ok aluor nikech kata mama na bedo tho. Ategno ahinya makata in gi bunde mar AK-40 150 abro chunga. It is very painful. Rach kendo rach. Akwedo kendo akwedo. E okang' mamalo. Nyithindo motho gi eki. Moko gin gi nyithindo. Kata monde gi bende. Tae bende gin gi jonyuol gi familia gi. Samoro dwaro eka mondo dagi moro mane odong' dala kucho yud chiemo. To kobiro kae. To kori dwa nege ka ok inono nyathi minego ni. Ok ber. Omiyo kata kichulo to ok nyal romo to nyaka chulgi nikech monde gi nitie ato mara onge gi dhako anyalo wacho ni Nyasaye romo to moko nigi nyithindo gi monde gi magiweyo gi jonyuol gi koro adiera kod haki temnwa uru mondo oyudnwa mondo nyithindo gi oyud justice kata seikigi to giyudi haki gi bende nyaka giyudi matin nyaka gibed compensated. Awacho koso kawacho. Koro atieko kawacho ni yani
Wabedu kod kwe to mak mana. Sama ubende udhi e ng'anyo, dwara ne uru kaka urakoru, kata dwara ne uru. Nitiere jomoko ma innocent, ka Edwin mara ne temo mana mondo odhi kaka dang' odog ot. Dwara ne uru, to sirikal bende odwar kaka nyalo tiyo gi bunde. Ka oting'o bunde. Erokamano uru. Let me just translate. This is Mama Dorothy Oguta, the mother of Edwin Owino, who was shot by the police here in Bondo. She's spoken in Luo, and she said that Edwin was shot a day after the Maandamano. He was not even part of the protesters. He was just here in Bondo trying to go to his house, and the police met him, shot him in his knee. And when he landed down, then they landed on him with rungus. They dislocated his left shoulder. They broke his left leg, and they bruised him immensely on his head and his back. She says she's blaming the police because the police are supposed to protect, not to maim, kill, and harm. She says that no compensation will bring back her son. But she's demanding for compensation, especially for the families who are bereaved. And we will speak about that later. She maintains that she is not intimidated, although she's lost. Even if the police come with all their guns and everything else, we must fight for what is right. Ultimately, she says, in the event, the persons to be blamed for the death of Edwin and all these bereaved families are the police, led by the Inspector General. Thank you very much, Mama Dorothy Bedgikwe. Ongewach. Mosuru Jacom, Eko Dia. Now, because she's talked about what happened, I want to call the first person who will put us in the picture of what really happened.